Enotieno ma tarik 27 dwe mar 10 higa mar 2023 kabende ndalo kende motelo ne penj madongo mar klas kata grade 6 koda mano mar klas 8 mano KPSEA kachiel koda KCPE nyakoromogi bende ma en higa mogik mabende dhire time penjno mar KCPE kaluwore ni lai manyien mar somo ok bichopo e grade mar 8 miyo ma e penj mar KCPE mogik ma itimo e pacho kaka bende koro chenro mag ikruok ne penj ariyo madongo siket kare ka skunde koro ikore mar timo penj kochakore chieng' wuok tich juma manyien nyaka chieng' tich adek nyaka uthulo mari mar oro ote mar hawi maber ne jopuonjre go matimo penj mar KPSEA kachiel koda KCPE kopogore gi mano magi moko weche maomiyo pek. Organized for adequate security for all our examination centers. Jokanyo yango ni ikruok duto seketi ne penj mar KPSEA kod KCPE machakore ayanga chieng' wuok tich juma manyien. Wadhi choko sei mar thicho oko sirikal mar kaunti ma Siaya kwatiyo gi president. Wadwaro kate warom gi jopiny wadwaro mana 10% kende mar 550,000 voters. Riwruoge mok mag piny owacho bogoro kwayo mar ketho sirikal kaunti ma Siaya kaluwore kod ywaruok ma kinde ka kinde. Seche moko kembegi bebedo gi rem to mano ok nyisi ni koro iloro kambi kata ni koro mogono koro rach ni koro iweyo. Duol mar KEBS omiyo kambi mar Kigoto thuolo mar rego duma tok tieko nonro mage. Lai maro mar ote machuoko yaw 2-3-6 inyalo twak kodwa achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV kachiel koda YouTube bende yudo kanyo Twitter kachiel kod Instagram. Inyalo yude Facebook gi nying mar Simfros Okinda machiegni nyinga Simfros Okinda jaloko mar Belinda Adhiambo. Ikruok mogik ne penj madongo ma klas 6 kod 8 otimore kawuono e skunde mapacho ka ne ikruok ne penj mar KPSEA kod KCPE machakore ayanga chieng' wuok tich juma manyien. Jopuonjre milion 1.4 ondikre ne penj mar KCPE kuonde timo penj 28,533 ka jopuonjre milion 1.2 kod 8 oikore kara ondikore ne penj mar KPSEA e kuonde timo penj 32,548 e pacho ka. Ma e kaka weche ne chale skunde mopogore kawuono. Ikruok ochope ng'iende ne penj madongo mag KPSEA kod KCPE. Penj ariyo madongo gimitimo higani biro dong karapare chuny oganda kama bende e okang' mogik ma piny Kenya biro bago penj mar klas 8 kata KCPE. Ikruok oseket makare ne penj mag grade 6 klas 8 kod klas 12 machakore juma manyien e counties duto 6 mag Nyanza manitiere kod kuonde timo penj 5,109. Regional Commissioner ma Nyanza Flora Moroa wacho ni arita kwe oseket makare ka ogolo siem ne ng'ata mani kod paro mar kwalo penj go. We have organized for adequate security for all our examination centers. Just to let you know, we will have 4,933 examination centers. That is for KCPE and for KPSEA. And for the KCSE, we have 1761 centers as well. I also want to warn against any attempts to have malpractices in our examination centers. We are all alert. Jopuonjre skul primary Maruts kaunti ma Nakuru nodhi nyime gi ikruok margi ne penj madongo ka achiel kuom gigo manolernegi en yo mar geng'o kwalo penj. E kaunti ni jopuonjre 58,862 biro timo penj mar KPSEA e kuonde timo penj 1,134. Jopuonjre 6,202 biro timo penj mar KCPE e kuonde timo penj 1,029. Kwa jumla nina wanafunzi 228 darasa la 6, 250 darasa la 8. Leo tumeungana pamoja na wasimamizi wale ambao wanaenda kusimamia huu mtihani. Wanafunzi wetu tumewatayarisha. It has been a very long journey, but we have made it and I believe we can make it too. My encouragement to other pupils in class 8
what I'd like to tell them is they can make it. Warangane kaka wechene chale county ma Kajiado kama jopuonjre 59,995 ondikre ne penj mar KPSEA e kuonde timo penj 858. Director mar somo e county no Martin Cheriot wacho ni ikruok duto oseket kare ne penj madongo go ka jopuonjre matimo penj duto ibi michiemo e skunde kaluwore kod ngaji ma pod okwako gwenge moko e county no. A good number of our schools are hosting rescued girl children. Some of them, of course, may be in school, yet they are pregnant. If it happens that during the duration of the period of doing the exams, labor sets in, we are set and we are ready to support them to do the exams under whatever circumstance, even if it means doing the exams from the maternities and hospitals. Every school has planned for the candidates. They have planned for the candidates and they have enough food for the candidates. It's not a big issue for the KPSEA and KCP group. County ma Mombasa bende okodong chien ka Governor Abdul Samad Nasir bende olero ni joklas 6 kod 8 matimo penj ibiro chiwne gi chiemo manono kinde penj. All their meals during exams itasimamiwa na serikali ya county ya Mombasa. Please let us make sure that no parent pays any money. We will also be considering what needs to be done maybe from next year kuweza kwa supply the dry foods to the schools waweze kuwapikia. But for these exams nazokuja, we will definitely be providing all the meals for all the candidates in primary school, FOC, courtesy of the county government of Mombasa. Penj mar KPSEA kod KCPE biro chakore ayanga wuok tich juma manyien kendo rumo tich adek tarik 1 dwe mar 11 higani. Piny owacho oseketo kenge makare mar bero sekta mar konyo mwandu mag buo lowo makoro en achiel kuom sekta ma jiwo uchumi. Jatend piny William Ruto yango mae ka oyawo kar bero mwandu kidi mar Gemstone e kaunti ma Taita Taveta. Omedo ni chenro mar bero sekta no pod medore kokalo jiwo weche gedo kunyo mwandu komedo ni gidhi timo kwan ewi mwandu mag buo lowo ma piny Kenya ni godo. Omedo ni higa mar 2019 yuto ewi mwandu mag buo lowo ne en bilion 1.9 kane oidho nyaka bilion 3.8 e dwe mar 6 higani. Ufunguzi wa hii Gemstone Center umeweza kubadilisha sekta ya madini na sekta ya madini sana kwa mapato hapa Voi. Mheshimiwa Rais, sisi tutafanya kazi na viongozi wa Taita, serikali ya Taita ili kuhakikisha haya madini yamewafaidi hawa wananchi na wameweza kupatia vijana wao kazi. Hatukuweka pesa ya serikali ya kutosha ili kufungua rasmi sekta ya mining. Ilikuwa inaendeshwa jua kali, inaendeshwa na wafanyabiashara wa kibinafsi, inaendeshwa na uwezo wa watu binafsi. Sasa tumesema tunaleta uwezo wa serikali katika sekta ya mining, kwa sababu tunataka kuongeza ile mapato inatoka sehemu ya mining kutoka 1% ya GDP mpaka 10% ya DGP. We want to increase the productivity in the mining sector by 10 times. Ndio tuhakikishe ya kwamba ajira inapatikana, faida inapatikana na vile vile tunapata foreign exchange. Komiti mar od bura mochung' ne weche ma oko dhi nyime kod goyo kogno jombetre mogwel. Odiochieng' ma kawuono komiti no nodayo dho jombetre kata jambetre mogwel e riwruok mar piny mangima e weche mag somo manongire Peter Ngure, George Orina mar piny Ethiopia, Colonel Shema Madi mar piny DRC kaachiel gi Jeremy Ndola mar Sudan ma milambo. Chenro mar piedho jombetre mogwel dhi timore kendo chieng' wuok tich juma manyien. Chris Owino miyo waler. E odiochieng' mar 4 mar goyo kogno jombetre mogwel kod komiti mar od bura mochung' ne weche ma oko, jambetre mogwel e piny Ethiopia George Orina odok ne chenro mar piny owacho mar tero obila 1,000 ma pacho kae e piny Haiti. I, George Morara Orina, do swear that the information I shall give before this departmental committee.
Ka odwoko penjo e nyim komiti mar od bura ma otelne kod Nelson Koech, Orina oyango ni Prime Minister mar piny Haiti emane ochwalo kwayo ne riwruok mar piny mangima United Nations ka okwayo jokanyo mag United Nations mondo okonygi kod obila e nyayo kwe e piny Haiti. The Prime Minister then followed up that request with direct approaches to a number of African leaders, including the President of the Republic of Kenya. And out of those discussions, then a number of countries indicated their willingness to consider the request that was made by the Prime Minister of Haiti, and which enjoys the support of the Haitian government in whole. Orina kata kamano olero ni chenro matero apisas mag obila mapacho kae e piny Haiti biro mana timore bang' od bura puodho paro makamano. Orina bende okwayo piny Kenya mondo osom rieko kowuok e piny Ethiopia e wi reso kambi maduong' mar ndeke mapacho kae Kenya Airways masani mulo e chonge kaluwore gi lal e ohala mage. Orina wacho ni kambi maduong' mar ndeke mar piny Ethiopia osebedo katimo maber kaluwore ni sirikal mar piny Ethiopia okawo ting' duto mar kambino. Our economies are structured differently. That's one. We have a free market economy in Kenya, which is not what obtains in Ethiopia. Theirs is more centralized control, with government playing a key role. And that's why Ethiopian Airlines, that is fully owned by government, is able to perform in the manner that it has been performing, underwritten by government. Komiti mar Koech bende ogoyo kogno jambetre mogwel e riwruok mar piny mangima e weche mag somo UNESCO, Professor Peter Ngure. The authors of the funding model have come in a big way, and the advantage of it is they are supporting the students by offering scholarships, but they are also passing some responsibility to the student himself or herself by offering loans, which the students will pay upon graduation, and they are also not excluding the parent or the guardian or the sponsor, so they also have a portion to contribute. It's very well thought out, it is collaborative. Jambetre mogwel e piny DRC Kanol Shem Amadi kod nyawadgi mar piny Sudan mamilambo Jeremy Ndola bende odadhogi kod komitino. Subject to your approval, I promise I'll do everything possible to make sure that the aspirations of the Kenyans, the dictates in Foreign Service Act, and the guidelines in the foreign policy of the Republic of Kenya and other instruments of this country, I'll make sure that they are fulfilled. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mokom jotelo mag kweth mobalo gi piny owacho e pinje Afrika osewach lal demokrasia e pinje mag Afrika. Jotelo go seyo sirikande pinje Afrika kuom telo mag agoko kanyakla kod rocho ratich jo pinjegi. Kotelo kod Martha Karua kod Yasin Paul mawuok e piny Senegal giseyo telo marach ka gidwaro pinje mondo mi luor katiba matayogi. Jotelo go chugo riwruog siasa mabiro bedo ka kedo ne ratich jo siasa mag kweth mobalo gi piny owacho mar jiwo gi kendo ne telo makare. Ero mane gibago bore Nairobi ka jotelo mag kweth go oramo ni gibidok chien e dwaro margi mar tego weche mag demokrasia e pinje mag gi karatek. Ritualistic elections characterized by voter cynicism and low turnout. And we observe that in the just concluded Nigerian election, 97 million registered voters in Nigeria. Of that, only 25 million voted. That is 27%, of which 8.8 voted for the eventual person declared winner. Until President Macky Sall came to power in Senegal, he decided that he is going to, and publicly said that I will reduce the opposition to its lowest representation. And that is what he did. Tanzania ni kati ya nchi Afrika ambapo kulitolewa maamuzi ya mahakama ya Afrika ya haki za watu na haki za binadamu
mwaka 2013 ya kwamba nchi iruhusu kuwepo kwa wagombea uhuru na wagombea ubinafsi, lakini mpaka sasa hapajafanyika marekebisho ya kikatiba na kisheria kuwezesha uchaguzi huru na haki. The ruling party is now in office for 18 years. And in this period, the main preoccupation of these rulers of ours is to divide and weaken the opposition. Wacho e county no koro buono mar choko sei kuom jopiny mar thicho kotend county no mangima mondo mi jopiny odoge yiero. Ma gikoni en kaluwore gi ywaruok mosebedo kadhi nyime kind bede mopogore manie tend county no, gino magikoni mono jopiny yudo chenro mopogore mag dongruok kaka chik dwaro. Joja oko miyo waler mathoth. Bang' ywaruok magikoni otamore rumo e kind jokanyono manie od bura ma Siaya kod executive moting'o jotend migepe kotelnegi kod governor, riwruoge ma ok mag piny owacho koro buono kawo okang' mar wuoyo oko tend county no mondo mi otim yiero manyien. Let's pray to the Lord. Lord, hear us. Lord, hear us. Kane giloso gi jofwamb weche, riwruogego koni luoro margi en ni pogruok kidek dhi nyime kind jotelogo kendo rocho chenro duto monego tend county no tim ne josiaya. Wadhi choko sei mar thicho oko sirikal mar county ma Siaya kwatiyo gi president mondo mi ogolwa sirikal ma Siaya nikech waneno ka ywaruogni ok dhi chiwo telo makare ni japiny. Wadwaro mana 10% kende mar 550,000 voters. Ma en 54,000 votes. Mano wanyalo yudo within a month. Wadok yiero. Gikoni higa achiel nyaka ne tend county no chak tich, onge mor ma jopiny oseneno kaluwore gi pogruok kaachiel kod ywaruok mantiere. Deko mar budget waduto te wang'eyo ni en deko mar konyruok mamiyo japiny nikech budget ni ema kelo yath osiptal, budget ni ema chulo jatich, to ka jatich gi ndara ok nyal bedo ni tiyo, projects monego bed ni timo ok nyal tim, nyiso ni japiny ywak kamoro. Wang'e maber ni jotend migawo ma Siaya osebedo ki ibuogo e yore mopogore opogore kiluongogi pile ka pile, wik ka wik, moni katek to idwa mondo mi ogolgi oko. Kiluwo barua mane controller budget ondiko ni Siaya tarik 8, wang'ini nitie variance mar over 1.86 billion. To bang' jalup gavana e county no William Oduol lale wangi e thuolo mar chiegni dweche 5 mosekalo, penjogi en yango koda jatelo no pod chamo osara koso oyo. En gino mabende koro gidwa ni gavana James Orengo ochiwie ler makao kamano to apisas makedo kod weche mag mibadhi EACC mondo mi onon wach jatelo no masani gikoni ok tije mane okete ne Airpeace. Assembly madi koro sepenjo ni ang'o momiyo DG chamo msara to kodhi office. Assembly nogono moselwa. Koro waonge gi DG office to DG chamo msara. Mano gimayo jopiny. Gavana nyaka koro chung' buwach nan DG mare ni kanye nikech en motelo en mono bino ng'eyo kuma joge nitie. Ok en responsible citizen kata ja Siaya nikech ok oja kawo msara dwe ka dwe to ok otini jopiny. So the person who paying and the person receiving the money, yes, both of them are guilty as charged. Yes. And we are calling upon the Ethics and Corruption, which is an institution which is in charge of integrity, to follow on this and make sure that the right thing happens. Gikoni duond buch ODM bende koro nego wuog oko kendo losi ewi midhiero magikoni okwako county no. Waulongo ODM nikech ODM a majority party, en majority party ma Siaya. Both the governor and even most assembly majority members gin jo ODM. Koro ODM bende nyaka koro wuog oko mondo ochiw authority mare kaka party marul Siaya mondo mi oneni gik moko te mowuoke wang'e oduoge wang'e. George Aoko, Ramogi TV. E kaunti ma Meru en lal ne gavana Mwangaza tok do mar ng'ur Manyeri wito oko ng'ur mare mane ochwalo mar chungo thich mondo mi kik thiche oko kaluwore koda ombulu mabende ne olut koda MCAs e kaunti no. Andrew Nego nigi ler mathoth. Jong'ad buche mar doho mochung' ne chwalo ng'ure doho Manyeri Jamila Mohamed, Luka Kimaru gi Agre Muchelule ogolo ng'eto mayango ni doho onge gi kinde mariango ng'eto ewi ng'ur mane ochwal gi gavana Mwangaza ka giluwo ni ng'ur makamano onge gi ranyisi mong'ith. Kata kamano, giluwo ni Mwangaza pod nigi thuolo mar biro siro ng'ur mare ka lipodno ochwale mbele od buch Senate.
Mae timore sama riwruogwa kenie kaunti ma Meru osiro paro mar thicho oko gavana Kawira Mwangaza e apisi ka giwacho ni tije marach ema omiyo gole ka opogore kod weche mag chwech mare. When we went to the ballot on the 9th of August, the year of 2022, we voted Kawira Mwangaza knowing she was one of us. We knew she was a woman by gender, and we supported her overwhelmingly because we knew that as a woman, she most sincerely understood the needs and the wishes of the Meru people. But the 1 year in office, Kawira Mwangaza has proven to be the face of impunity. Kawira Mwangaza has proven to be the face of corruption. Kawira Mwangaza has proven to be the face of discrimination. And Kawira Mwangaza has proven to be the face of disunity. And that is why together, we the women of Meru as a whole, today we support the impeachment of Kawira Mwangaza. Gikwayo od bura mondo ketenge weche mag kit chwech sama gilose wi weche ma otudore kod kaunti no. Wera ne mano pogore gi ng'ur mane omak ne jatelo no mane okelo wach thicho mare e apis. I want to beg and with all respect to beg our Senate. We understand we made a mistake. We believed in Kawira. Today we have realized we made a mistake. She's not the kind of governor we expected to have. Please help us to correct that mistake which we made during the voting day. Meru needs a CEO who can manage sustainable development in Meru. Komachielo, Gavana Machakos Wavinya Ndeti wuok oko mar nyiso sir mare ne Gavana Mwangaza ka ojiwe mondo ka okang' mar choko sei gi thoro mar ng'uko sirikand kaunti no. Mimi nasimama na dada yangu Kawira Mwangaza. Hamwezi kuimpeach mtu mara mbili. Tunaelewana? Watu wa Meru walimchagua kwa sababu walimpenda. Si ni kweli? Mimi kama mama nitasimama na dada yangu. Na nimwambie mheshimiwa Governor Kawira, kama watu wanakusumbua, dissolve. Enda udissolve county. Chukua signature. Nyinyi na ma-MCA mrudi nyumbani, watu wachaguane tena. Wacha kushinda ukisumbuliwa na watu impeachment. Hata wewe ukitaka kuokota signature, udissolve county, utaokota na utadissolve. Si ndio? Na kila mtu arudi wapi? Kwa ground. Ndeti oseo MCS mag county no kuomne ka okang' mar thicho Mwangaza tielo mar ariyo kata obedo ni osekelo wechege ko mag dongruoge. Oluwo ni ponono MCS goeko ne ok mor gi telo mare ne owinjore gi ruch tend county no mangima kendo jotelo duto doge yiero telo machielo. Onyiso geno mare ni Senate biro reso Mwangaza e mudho makama. Kwa sababu hii maneno ya kusumbua mama kila saa, ni mbaya. Na mimi kama mama lazima nisimame na nini? Na mama, na tunajua shida hivi. Kwa hivyo mheshimiwa Mwangaza Kawira, kaa ngangari. Mungu yuko, Mungu ndio alikuweka hapo. Ile kazi unafanya ni mzuri ya kupelekea hawa mama maskini na baba maskini ng'ombe. Our Senate is very reasonable. Wataangalia ni nini, na najua Mungu atakusaidia, hayo yote utapita. Andrew Ondego, Ramogi TV. Erokamana inya Andrew Ondego. Kawadhi nyime ni ten duond bura mar ODM County ma Homa Bay olando chenro manyien ma gidwa tiyogo matego duond bura no e seche ma duond bura mar UDA bende osebedo kadhi nyime gi campaign mandiko jokanyo mag county no. Mokuom chenro makoro duond buch ODM nitiere godo tingo ndiko jokanyo manyien ya apise mag duond bura no e ward step 4 ma Homa Bay kod tieko ywaruok moko ma osebedo ka gidore kind jokanyo mag duond bura no. Maeno yangere mwe kindi jotelo mane oyier ka otingo jod bura MCS kod jokombe kod jogoro mag duond bura no e kuonde chung ute buche 8 ma Homa Bay. Negi yiere mar chako wuoth kanyakla mar tego ODM e kor gwenge ma Homa Bay. 1st of December, every ward should have a branded party office. No mere responsibility mar neno ni ng'ato ni office no ma bedo kaka jarito office no. Ei jowa ma wan go wabro ng'iyo kaka wadwa keto ng'ato matije rito office mar party at the branch, at the sub branch level. Waluong jogewa kata manosedi wawuo kodgi e sub branches wa e women league kamora mora wawuo kodgi mondo giduogi mondo girieyo e chama. Mano to responsibility
mag ward chairman gi leagues manie ward, manie sub county to gi county. Kapod wantiere weche mag duond buche ni migosi Hilary Alila koro ema enogai mar duond bura mar Green Congress of Kenya maendo tele gi jaod bura machon mar Rangwe Martin Ogindo. Ogindo nochiwo thuolo makamano tok yande wale matio gi piny owacho mar Kenya Kwanza kod jatend piny William Ruto. Ero mar duond bura no mane obagi buore ka Green Congress of Kenya bende ne owalo apisas mopogore lemo kaka jalupo gai mar duond bura no Vincent Willis Omwom, Jakom Thomas Mariwa kod jagoro Jane Dorothy Anika. Migosi Alila ikideno ne onyiso chia mare ne duond bura mose ka oseketo chenro mar rieyo kendo tego chamano e tunge Kenya duto motelo ne yiero ma higa 2027. Oloso party ni mondo oger mise motegno minyalo rit godo alwora kendo mise motegno manyalo ng'iyo kanyakla gi ratiro mar oganda. Omiyo ne gin mise motegno manogero party ni, momiyo party ni ne en party moko yiengore kuom ng'ato kaka an individual kata ng'ato kende owuon. Koro wan ka jo Green Congress Party pod in osiepwa, pod in e chunywa, pod waeri kendo obro medo tiyo kodi nikech ker mar Kenya President William Ruto chung motegno ne weche environment. Koro ang'e ni pod wabro tiyo kanyakla, wan gi ofis manyien mopuodhi mondo ochor party ni mbele. Waseyiero ofis manyien mar party ma obet kodwa ka. Gima wadwa kuongo timo en kelo ji e party. Wadwa timo massive recruitment mondo wakel jotelo mopogore from all parts of the country obed kodwa Green Congress Party of Kenya mondo wabed gi a strong leadership from Kenya te. Ji be wadwa ni wakete party nikech teko party en ji. Gikanyo Ramogi wakao yue mokuongo chenro maro Oimore kata kama nano ka bene mbui wa mar YouTube anano ka ote molo kanyo ero ka Byron Otieno wacho ni success to Ber Mixed Primary School okinda waneni kendo wawinji maler kawan ginira ma Wycliffe Okach, Steve Lindsay kod mama na Maureen Kasarani Kairi. Julius Otieno wacho ni Al Julius kan voya kwa hayo maber ne Millicent Austin Eric e piny magidhi timo Nyasaye hotel negi. Walter Ramogi TV kan ka Petra Sembodala karito dhie chokruok mar tho. Julius Otieno success to Nyajuok Primary School Siaya. Jafeth Kwach wacho ni amor gi weche manyien Ramogi TV kan Nyamasaria Kasule. Victor Kevin wacho ni Ramogi kan Seme Kirindo School gimino danya Sembo Bwaja Oler Maratari. Colin Samulo success to my brother Amula Mar Orongo Secondary School. Kabende George Oria kwayo hai maber ne Jobar Odar Primary Sega Township Secondary. Nyasayo miurie konye thindwa kendo utimatek waka uyo Martin kikidhi mabor. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD.
5 days from 1,050 USD. 5 days Egypt, Thailand, or Turkey from 1,150 USD. 5 days Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. E piny mopongi mwandu, teko kod ratiro yudo loch. Gigi madho yo pesa. Dogi te otami inono, gimitimo na onge. Miyo machiko ngima wuode, to kara en gi chenro mopondo. Gimipango timono, timne an. Were gi nyithinda. Ma miyo koko chako bedo e kind joot. Dio ne oko kati biro winjo. Kara mikelo kani en ang'o koko kapok iluwo. Wawe dhao, wawe dondore. Weche manosebedo kopandi kuom kinde malach, koro fwenyore. Nikech puodho kata kana ka olen puotha, ok ne mare. Awino, e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Iyo, bwana leo umedunga unakaa msanii. Umeenda kudrop album nini? Leo ni kwa malotu. Cheki hizo odds bana. Buda. Unachezaje hapa? Buda na hiyo odia katikati sinkeka kichwa itajipa. Buda nakwambia odds safi. Hapa ni bidii yako Buda. Wangu umenitambua. Sawa. Pata odds moto. 100% welcome bonus. Stats za game, markets kibao. Na kama beti naungua, unakasha out kabla ichomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki na give. Ruka juu, nimeweka kichwa tu na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Unga nyororo kwa ugali moto geto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sura premium. An Bahati neging'ea ka mtoto wa mama tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom rachar dum mamit to yudre kamora mora kwa raya familia atiogi raha premium. Machiegni kendo jood bura mawuok e kaunti ma Kisumu dwani sirikal oro timo nonro ewi nek manotimre gwenge ma Sondu mayudore tong' kauntis ma Kericho kod Kisumu. Kamano bende gidwaro ni anyuola mane wito jogegi oyud ratichgi ka Ali Abich miyowa mathoth. E nyasi mane obagi pap ndege kar chud bura manyakach mar Alam kaachiel kod siro familia manowito ngimagi kaachiel kod mwandugi e kinde lweny makamano, jotelo mowuok e kaunti ma Kisumu ka otelnegi kod jalup gavana Matthews Owili ne omedo seyo mokalo piny owacho e wi tulo ma osebedo ka dhi nyime tong' kauntis ariyogo kama ne okwayo piny owacho mondo ochul jogo eko manowito ngimagi kaachiel kod mwandugi e kinde lwenyno kaka yor yweyo pi wang'gi e wi tulo mane omuochno. Wakwayo piny owacho ni mondo chul jogi, gichul jowa mautegi owang', gichul jowa bende mohinyore, to bende gichul dhok mosekwal e ndalogi te kawuok ka kadok kocha. Wawacho bende ni wadwaro kwe, to kwe mwawachono adiera be nyaka bede, to adiera ema wachono. Jaod bura manyakach Aduma Owuor ne oparo kaka ne owito jonyuolge kaluwore gi tulo ma osebedo ka dhi nyime e tong' kaunti ma Kericho kod mano ma Kisumu e wi kuo mag jamni kama ne okone piny owacho mondo ger kambi obila mag majoni e kor gwenge ma kono kaka achiel kuom yor tieko tulo ma osebedo ka dhi nyime e alworano. Semomiyo will do what is possible kwariwore gi jotendwa moko gi mondo jo GSU e makel kacha mondo Ngege police station I'll talk to jowa mondo wang'i kaka wanyalo riwore mondo wakel jo GSU kir wakel polise mabedo kacha. Nikech nyu neno kombera maremo inego andadwa ni jowa modak Ngege
Kencha Sebed alerted, I informed the police, and of those data here, Iwango Ute Godiechieng, 1 hour after I'd informed the police, Nijogo the attack from the other side. So we are feeling the pain. But postmortems have been done. Let there be an inquest so that it's a proper system. Let the appropriate government people, county commissioners, police, security people, MPs are all involved and we get the correct border. It is not time to create borders now. The borders are known. There is evidence. Jod bura mamoko mabeno yoro kinde nyasi no ne okone sirikal kokalo migawo mar rita kwe pachoka mondo yie manye yore ma osiko ma inyalo tiego chuth tulo ma osebiro kadhi nyime alwora masondu kamane gesenge neno ne jolo familia mano yudo lal e kinde lweny mano muche tong counties ariyogo. As a committee on national cohesion and equal opportunity, we are coming to Nyakash to find out what are the facts on politics, on borders, and all those are causing this problem. An kako Kenya kach, waikore kako nyikepe Nyakach, mondo wane kaka wakonyo jogo manye ute gi omuki, jogo manye ute gi owang, jogo manye olalo gigi, wan gi okepe Nyakach mamoko walosa put moro matin, mondo wakele gino wakonygo jowa manyolalo ngimagi. Tulo mane omuochi alwora masondu ne oweyo ka ji abiro wito ngimagi ka mwandu mathoth bende ne okethore. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Od bura mamalo sani dhi nyime kod sumo pach jopiny kaluwore kod chik manyien ma idwa losi mondo ta tije e riwruoge mochung'ne dongruok nembe gi aoche piny Kenya. Paro mar chikno mar Regional Development Authority Bill 2023 geno maneno ni board matayo riwruoge go tiyo mong'ith kendo kaluwore kod pen chik manyien mar katiba mar 2010. Jod bura mawuok e komiti matayo tije riwruoge kawuono ne oromo kod jodak ma Kisumu mondo gikaw pachgi e wi bill no. In line with our Constitution 2010, any law, we must engage the public. That is why we are here to collect views from the public on what they think about the RDA bill. And they have made very good presentations on this bill. One, they raised concerns on the appointment of membership to the boards, and especially the requirement that 10 years experience. Their concern is that may lock out the youth. We prepare a report and we present to Parliament. This bill will be debated. When we pass it in Parliament, I think it will again go to the Senate. So depending on the other works that are going on in the Senate and even the National Assembly, if it is prioritized, then it will be as soon as possible. E kaunti ma Migori, Uganda ne ojiw mondo wuog oko kendo ng'e chal margi kotenore kod tuo mar kansa e kinde ma piny mangima hingo dweno mar tuo kansa mamako thuno. Jojuma miyowa mathoth. Tuo mar kansa osenego kendo pod medo nego oganda mathoth e kaunti ma Migori, piny Kenya kod piny mangima. En tuo ma bende osekelo pek mathoth ne familia e thiedho ka moko kuom oganda oseuso mwandu duto mondo many thieth mar tuo mar kansa. Oganda mathoth bende nitie kod tuoni bende osewuotho mabor ka manyo thieth nikech nok mar kuondego ma ithiedhe kansa e piny Kenya kaachiel kod kaunti ma Migori. Waketo ni wadhi yawo cancer center e referral marwa Migori kachacha. Wadhi rigi jirandi kone no biya mondo fweny wachni, to ka ok ofweny chon to gino nyalo fwenyore modeko ka wachni pek kabisa. Cumulatively one give over 349, but these are cases are diagnosed elsewhere. Yudoka seche moko they are receiving care elsewhere, so we get them through data majogo link no back for care. E kaunti ma Migori, tuo mar kansa osebedo ka medore ka kansa mako fuku mar kar nyuol ema otelo ka ilwe kod manuero mamako thuno. E dweni ma bende piny mangima jiwo puonj kaachiel kod pim mar tuono mar kansa mamako thuno, piny owacho mar kaunti ma Migori dhi nyime kod puonjo oganda ka otendiko tuoni kaachiel kod chiwo pim. From September wase yudo ji ma 116 magoto already are confirmed to be having breast cancer. Out of them, one gi chuo 4.
Nyamrerwa mantiere ka. Une muchiegni gi ji kuonde ka kuonde. Dhi ugamgi ka unyisogi ni sirikal mar county government ogolo pesa mora mora minyalo kaw irgi e gimiluongo ni mammography. Apisa ma ochung'ne tayo chenrogo mag tuochego mok gam ma idendo kaka non-communicable diseases e kaunti ma Migori Pololik wach ni oganda mathoth pok owuok oko mondo koro ng'e chalgi ka otende kod tuoni mar kansa nikech luoro kod midhiero mamoko. Temo wacho ni kansa ok en death sentence. Kansa en mana kaka tuo mora mora ma bende kopono fwenye chon to en gima is treatable and you can treat it to the end of it ma orum kabe. Nengo mamalo mar thiedho tuo mar kansa kaachiel kod nok mar jolony ma thiedho tuono mar kansa bende koro thiro okang' mar kedo kod tuoni. Yudo ka ji mang'eny because of they don't have or health insurance rather. Koryodoka they cannot afford even to do that early diagnosis. More encourage, no, they cannot afford even to do treatment as required. Ni capacity building for healthcare providers, their capacities are not been enhanced maber to level mondo gibed gi high suspicion. Oganda kaunti ma Migori medo jiw ni obed ka limo osiptende kinde ka kinde mondo koro menygi ka otende kod tuoni mar kansa. Babele jolony wacho ni poni koro yanka koro podo tin yot mondo thiedhe ma oloyo ka oselandre e del. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni mesa mar weche mag ohala kama kambi mar rego duma mar Kigoto mithuolo madhi nyime kod rego tok nonro mane KEBS timo kalore kod mogo moko mane pime wichich ni ne ginyalo bedo gi kwiri. Jatend KEBS e gwenge ma Nyanza Andrew Mayo tok romo kod Gavana Gladys Wanga owacho ni mogo mane oyud gi kwiri duto osegol. Wanga omedo singo ne duol no ni kamino biro luwo chike duto madwarore. Mogo mogolni ben mogo maber ocheko machiegni dwe ka dwe koro dweche gi te osebedo ka mokwa ler makmana mogo moro mane bills 36 emane itest go machine samane rego osebedo kobet kapok oregi kane itest go machine to noyud kane gin gi aflatoxin mamalo to mae en gimitimo ne kembe te to seche moko kembe gi bebedo gi rem to mano ok nyisi ni koro iloro kambi kata ni koro mogo no koro rach ni koro iweyo. Mae wadwa ni wawachi ni ni wabiro mwawacho ni wadwa ni watim industrialization thurwa umabika to be onge propaganda mora mora. We would like to assure the public that Kenya Bureau of Standards has a scheme of supervision and control to ensure that the public does not or is not exposed to dangerous products. Indeed, we did find a high level of aflatoxins in a batch of 36 bales of maize flour in the plant, and it has been explained by the county. Kami machuogo teko stima mar Kengen koni yo makende maduoko chien nego stima e pachoka en bedo kod chenro mopogore mar chuogo teko stima kaachiel kod duoko chien garama mitiyo godo chuogo teko stima. Kane oloso gi jofwamb weche Mombasa, jatatije mar kabino Midusa Peter Njenga okone iko mar higa mokalo Kengen obedo kod medruok mar ohala kod kwan atamalo 48. Kata kamano koni en ayanga ni kwano muoma gisebedo ka gitiyogo e chungo teko stima medo mana dhi malo kaluwore gi ng'awruok man gi me pachoka. Achiel kuom ajenda ma gikoni sani gitayo en neno ni giketo kenge mag medo nyuolo teko stima bang' yangore ni kwan jogo matiyo gi stima e pachoka medo mana idho malo. Continue investing in cheaper modes of generation of electricity.
especially the renewables. We have the geothermal, we have the hydro, we have the wind, and we have the solar. It means ultimately that as the cost of electricity to the off-taker reduces, then there is a great opportunity that the price of electricity to the consumers should also come down. Because as you're aware, the way the tariff is structured is that these costs are all recoverable. So if you reduce the cost of generation, then that is reflected to the ultimate consumer. In addition to the repairs and the overhauls that we do, we also had a new power plant, an 83 megawatt power plant coming on board, joining the assets that are now being depreciated. So that also came with this depreciation, and of course it brought revenues on the top line, so balancing out. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Victor Udhiamba Kumu ma en japuonje skund sekondar ma Nyagondo Secondary School County ma Siaya en achiel kuom kocha